Kowere kod mago kabende wakwayo mondo ng'i kaka inyalo geng' masira machal kod mano nyakwara gi jal moro ma ikeni diere onego ji ang'wen e sub-county ma Igembe North e kaunti ma Meru. Ripot yango ni jalno ne otong'o jogo kod beti ka gipuro e puodho ka ji ang'wen wacho ni jal ma kamano ji ang'wen go ne nitiere puodho e kindeno ka wachore ni jal ma kamano ne chal ni wiye owilore ka bende ji mano onego go oting'o chwo ariyo kod mine ariyo e puodho manoriko gipure gi e kindeno. Komanda mar obila e sub-county no ma Igembe Bernard Bitoki oyango nek makamano kendo koni ringre jogo tere kar kano ringre ma Nyambene Hospital ka bende nonro koro dhi nyime. Kata kamano jopiny manene kod mirima ne oduogo por kuom jalo manonego ji ang'wen go ma gin bende girodhe ma ginege kanyo. Hiyo habari tuliweza kutembea huko tukakonfirm ya kwamba hao watu walikatwa wakiwa kwa makazi yao. Alafu wananchi wakaweza kukimbizana na mwenye alifanya hiyo kitendo na wakaweza kumuua. Habari ambaye ningepitisha kwa wananchi ni ya kwamba wasije wakachukua sheria mkononi mwao. Ikiwa jambo kama hilo imeripotiwa kwa serikali, ngoje uchunguzi ipatikane ama ifanywe ndio tujue nini chanzo la hiyo mauaji ilikuwa ni nini. Sasa kwa sahii tuko na watu 5 ambao wamekufa na wamepelekwa maua nini mochari ngojea postmortem.